Mark Matunga nyaka sani higni 13. Jatend piny Kenya William Ruto kinde mane otimo kisera mar ombulu ne oketore kaka achiel kuom jogo mane gin hustlers kendo nowacho ni ka odonje telo to gibo bedo ka gitieko gino miluongo kanyo ni dynasty makoro nowacho ni joka dynasty emosebede telo sani koro ne obedo ba oketo machiegni joka mama mboga ka achiel kod joka boda boda ne usingo mano mar duoko piny nengo mar ngima kuom thuolo mar ndalo 100 mokwongo ne singo mar duoko piny nengo mar mauta ka achiel kod weche mamoko weche mag kedo kod mibadhi kata kamano higni 3 sani telo mar Ruto sebedo machalo nade Dr. Mark ipenja maber kendo winjo kaka Walter Nyambaga bende okelo historia mar higni 3 adwa mana wacho weche maluwore gi iwachogo mokwongo. Yes, President Ruto nowacho ni odwa duoko ngima mar nengo mar ngima piny. Mapani king'iyo malong'o mano en gi achiel kuom gima osetimore. Nikech kane ochako to nineno kane chochni obede mane wan gi ndalo mane koro irwako mana sufuria e wich kech kaluwore gi kech. To mano kuom higni 2 makoro osekalogi. En gima nyalo wacho ni koro sani en contained in the sense ni dhano yudo chiemo, bech chiemo bende odok piny matin, kech mane nitiere cha koro pok wanene kuom higni 2 e thuolo masani. Mana achiel kuom gik ma kit telo mane obedo godo osekel nikech nowacho ni nyaka ji wadoge pur wakel fertilizer mondo mi wayud cham kwaseyudo cham weche kech bende biro dok piny. Mana achiel kuom gima osetimore. Kipenjo jaduong' Agwanda en ng'ama wadak kod Amerika ka osedak Amerika ka ong'eyo kit ngima mar uchumi kaluwore kod exchange rate kata kaluwore gi weche mag dola. President Ruto kanobiro e telo noyudo ka lokruok mar pesa mar Kenya kod dola nikech dola no bende en pesa mi ipimo godo uchumi mar piny mangima kata mar piny ka piny. Ne iyudo ni nen 160 malawo 70 to kuom higni 2 gi kata kuom dweche mosekalo malawo dweche 20 kanyo bet kosekete otemo kontene ma sani entiere e bwo 130 ma kanyo osechung'e kuom thuolo malach. Nitiere gima ok ang'eyo ni loko gi dholuo nang'o iluongo ni inflation. Inflation kanobiro e telo tek mar ngima nen atamalo 9 to sani osekontene makoro wantiere atamalo 3. Ineno kowacho weche mag hustler fund. An abro wacho weche mamoko ma bende mag dongruok maseneno e kinde ka kinde e thuolo mag ma osebede president. King'iyo pinje mamoko kata areas mamoko machalo ni nojwang' moloyo to pinjewa ma Nyanza nojwang' kuom higni mang'eny. King'iyo kata mana Homa Bay planning kata mana gik mane mbui ogero higni 50 mokalo emiyudo ka koro sani Ruto kobiro to o improve on ma iyudo kendo koro sani wan gi projects ma bende nyalo timore ei Migori, projects matimore ei Homa Bay, ei Kisumu, ei Siaya ma kuom sirikende mamokogo ne ok timre. Kineno kaka nodil gi wach jo Gen Z ne en gima ne chuno ni nyaka nodog chien. To dok ni chien no omiyo no oyudo thuolo mag riwore kod Raila Amolo Odinga magikelo sirikal mar broad based. Sirikal mar broad based kata beda ni obiro e yor siasa. En kit riwruok ke siasa mokelo yot, okelo lwasi mar dakra, lwasi mar timo ohala maber ei piny Kenya. To moloyo ahinya wan kaka oganda wayude konyruok nikech iyudo ka nitiere
kuonde migepe moko mabende sani wamako kaka oganda. To kang'adi mana matin Dr. Mark. Kang'adi mana matin, wang'eni magi duto timore. Kang'adi mana matin Dr. Mark. Kang'adi mana matin Dr. Mark, iwacho makare gigo mopogore opogore ma jatend piny Kenya William Ruto osetimo. Kata maduong' mogik mane osingo ni en mano mar duoko piny nengo mar ngima e thuolo mar ndalo 100 mokwongo ma odonje telo. To noketo maino mare e jogo ma wanyalo wacho ni gin hustlers, jogo mane nitiere piny. Japiny pod ywak ni pesa onge ofuku mare. Kata obedo ni nengo mano mar loko dole pacho kae odok piny ma wanyalo wacho ni koro keto piny Kenya kama ber. Mano to ang'o momiyo jopiny to pod ywak ni nengo mar ngima tek pesa onge ofuku margi. Kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto to setemo e achiel ariyo adek mamoko. Dr. Mark. Joyce, kanye kuma ne kora biro mano bende kuma na dhi tieko go. Koro kiyudo kit siasa kata kit telo mosebede, iyudo ka lokruok nitiere. Nikech lokruok nyaka bedie e ngas mamalo. Gima bende machielo ma bende osetimore mano kelo wach mar Gen Z ahinya en wach taxation, en wach osuru. Nikech ma achiel kuom gima japiny bende neno ni osuru ni medo golo pesa e ofukuna kar mondo mi oket pesa e ofukuna. Adiera mane nawuoye gimiluongo ni macroeconomics, nikech mago e gik manyaka bedie malo komondi kaeto duogo chako kelo lokruok e ofuku mar dhano. Gima chendo ahinya en ni pesa adieri to ok donj malong'o e ofuku mar dhano, nikech kaluwore gi onge mar tich kata kiweyo mana hustler fund. Hustler fund osetemo kendo bende osekelo omiyo japiny kuma kaka ne Ruto osingo. Kaka nosingo ni japiny ubro keto hustler fund madhi ofuku mar ng'ato ka ng'ato manyalo kelo yo. Mano to osebede makati neno clip maniketo kanyo pok osebede. To mano ok oromo. Manyiso ni pod nyaka kendo wachak wang'e ni tang'o minyalo tim mondo mi omed tego kit ohala mondo orwak pesa e ofuku mar dhano ka dhano. To gima pod chendo en wach usuru gi wach pesa mowinjo bed ni donjo e ofuku mar dhano. Bende dhano bende nyaka tiya mabeyo nitiere mosetimore, to areas ma pod idwaro mondo mi watime maberie moloyo bende pod biro. Mano ok nyal wulo ni koro ni Ruto otimo kaka thothne nosingo. Ilero kanyo makare ahinya. Yiena mar mondo mi arwak Tom Nduku e twak